TV en kine makare ma indi en cheno mar Kuku mar Wach bende kine ka kinde warango weche matimore e Jumani area. Chiel ka chiel ntiere kod jalma bende olonyo weche go mag rango weche matimore mag dongruok mag siasa. Luongene Chris Owala otimo kod nonro machalo kama inde Wach studio. Kamano Mosoganda no kwedu to kama wana ginte. Chris ka waduogo Jumani area to juma mokalo chande ni waloso motegno ahinya e weche go mag arita kwe mag sikunde ni waloso weche go mag mibadhi. Adwani mondo mwachake kod mibadhi kama kuro chopie sani. Aneno ka iwacho ni kuro omenda mabende wacho ni nolale no yes ni kuro lore mondo mi jok michich kodo ni ne okawe kik ti kode. Iparo ni magi kigino kenge manyalo miyo oyud pesa ni eri koso pesa ni en pesa ma ok biyudi. Jeff ki plan to kwelo then he plan to lore then ni wacho nanga ingin pesa mano chopi NYS it didn't happen no chopi NYS. Yes. Ingin one giving no program based budget. Program based budget means no kiketo budget iketo pesa ni odi golango. What are the indicators? In the indicators other timo kodango tito kodi program marom nande other timo gini kanye iso winje in no project moroma NYS moro kwamo ngizo no pesa no termo do tiko de kwale get 80 billion of pesa matin mano pesa maduong ahinya kodo kete ndio tiyo kode nyaka program mako collapse ibedo no NYS ok nyachulo salary program NYS moro kwamo kamoro to iniso winje ka gino timre niso no pesa ni no tere ondo kwale ni gole through NYS ne okotere mondo ti NYS ne nena ndara moluwo koro gimo no lore no apan jo Kenya are very stupid ne okogole ni mondo ti ka ne okogole ma kaka ni dwa no gole why is NYS bedo if miss system margi independent margi giwegi machal county government machal national government system duto my government tiyogo yes onge if miss duto not all department that control their own if it's controlled by one sector so if NYS ne mare kende to NYS ni ibero ni kwale seche duto ma ndio kokang mokwongo mikwale mana ko no kwang mokwongo mikwale NYS to manyiso nade ka indie manitika komenda nyalo kali mayot koso jok miketo mondo rit migaw gieki gin jok mose winjruok godo chuthe weche machalo kama jogi gin nitie gik ma ji timo ma itime g intention ngene kata budget ma komegi county gi luonge padding iketo gimo through budget to regularize it then gima ma over and above kinyalo kawo no kalam meeting olwetino idwa nyiewo sling 100 to mondo regularize ikete i budget nadwa nyiewo kalambe 100 kalam 200 tingen kiso kete process bo kale budget ba assembly kale then pesa mantie kodo kinyiepo kod en go code already koro inyo tim kodo kimidwaro inyo nyiewo kalambe go to kalambe angena nyiewo from Jeff kalama chiel angena singa parga beach tandiko 200 kich ne budget so puodhe koro luongo mano koro gima budget opuodho kata opuodho gima nengo ni ogo gimalo to ene kada koro kitiyo ko ng'ato penye ni pesa ni onge budget keche ntie already en gima nitie kacha makwande osego koro ikwalo through budget koro kita ma NYS no kit pesa through budget mondo watiyo go budget system as a conveyor belt mondo pesa no chop koro ma en kueyo mariek en yo mofo because samiti mo kiluwo gino maber tibo yudo ni gini okwale to kisamiti mo audit bo yudo ni pesa ni okwale all this process bro indicate gini koro en kuo ma kasirkal wondre ni Jeff jogi okawo pesa ni NS konyo chokwal nyoro jogi gedo gi pesa ni jogi kwalo golo pesa ni bank benki gi sanje gwajan banki gi dikaw ne atwa giso kon banki gi podi poka winjo kaw ne gi atwa to pesa odonjo mondo agulu maga Jeff kidi golo 1 million i bank today nyaka penji
gimidwa dhi timo kode to gi kumo ae nyaka kata ken contract kitimo na tich to actually wuok kanye kata tie contract mono sign contract no ibro jogo ne ng'in adier pesa ni kuom ng'ane to pesa mar NYS okale jigole yido ng'ato golo 1 million 200 million ng'ato golo 100 million ng'ato golo 50 million otingi bag to banki poko penjo iparo ni banki gi bengi gi poko penjo gi penjo koso to ngene sa system mano ka system tiyo ng'ato ntia bro goni sime wachana huyo jamaa igo ni bengi sim igo ni sim mano nyaka bengi duto gin mag sirikal bana sirikal anything sirikal and part of this juma tek sirikal ko goni sim gu PS ma regulate your bank bana wachana huyo jamaa chukue to kinyal penje gima miyo iwachana gi jaman ipenje na inyalo ga penje timi in bank manager timi inyalo ga rumoni to ken bank masirka so onogo beni in some timo gin to you transfer to your manager, transfer to your board of directors ondo koro ginge gima timore so that they can agree ngata kata kigi agree koda manyiso ni Chris gimitemo wacho en ni omenda machalo kama indi ma tune gi dongo kama ka gilal to en gima oselosi kendo mako ji mathoth nitiere kanyo ko ji mathoth ochal traffic police makwalo ji ndara pile okorum mana gi ndara ka okwalo to chopo nyaka inspector general chopo ne everybody man in the system ke gini kwalo pile ngani chungi ndara no kuchoko pesa to pokoru gino pokoru munga inspector ng'eyo jogi ng'eyo to kinyi gokinyi jogo choko pesa tang'o miyo kata make gi achiel ariyo dek ang'o miyo wan bende jok ma samoro bede e nyamburko waweyo waneno ka igolo 50 moro gol miyo gi to ji ok wuoye to ka wabet kod e studio kama indi to wago ndere ahinya ni equal corruption ni ane Jeff wasogo koko kata na won tikune mako mago koko ma daw nyag jogo tidon ja Kenya ni corruption and part of them masemi wacho gino tell me ni ngani wi rat to marach kodi kore yini mi pedo ja sig ni leo gi safari gideko leo ichwanyri ngato makata ka jibeda beach dola ma okodo wuoyo kipenyet ichulo nus magare to oluor ana lewa ya nyathina suda kore ngene kiduoge rangon to corruption odonjo system wa bobedo part of us ma kidwa golo gi corruption to chal no makore ini makore interfere gi ngimagi koro wach kar traffic police ma kwel ndaran jiyong ng'eyo kichopo tiwita na koro afil ga aparo no waonge culture moro ma nyalo konyo walive ngima maber to aparo no gimi kawo yo maricho gi Jeff be o end up marach ngimani kata kikawo police kwalo pesa ndara ngato to ndara ili puonjo nyathini mimi makosa mimi foundation marach nyathini ni kudi bedo I have seen jomoko ma ng'eyo mane gikawo ga pesa nyithindo ma basari to kech gini position be gipuonjo nyithigi go bedo end up not doing well so nyasaye be nditi ka bro chuli ntie social justice ntie yore mopogore court bro mie kad donjo ni court bro mie ka yalo mara nyasaye bro punish mara dek pinye be bro chuli ntie gi ka dek either nyasaye bro chuli court ka to court bro chuli or pin itself nature bro work its way ma gimite mo be kama punish kinga ma timo kimanicho to nyaka okibidi makibedo punish to Chris wach ni eri wanyalo tieke nade nikech samoro ko lose weche mag mibadhi gi to ganda paro ni en mana weche mag finance kende nyalo paro ni kata mana penj mitimo mag class 8 kata class 12 giki weche nitie yudo ne samoro sikul moro wachore ni gene giseyudo tese to tese gi kirango adieri nyaka giwuog mana malo kuma gichakore cha koro ma Indian culture mar Kenya koso en gima nyalo rumo na kech sekta mora mora kidhiye tibro yudo ni entie kani winjo kendi ko jopuonje ka indi ngato nyisi ni samora ne otieko kata 2013 ondik ngato mane otieko 2015 otieko toke ondiki to en pok ondike nyaka sani ni nyaka ibed gi ngato ni to bi ng'e ngato kamoro ma endi nyalo rumo ingen rumo ma corruption ok yot school en emado konyo tieko mibadhi to school em chuny mibadhi
education system to be bad. Education system bene mibadhi nitie. Opong'o. Kisama sopo. Ni ngana Jeff ido kata ng'ato kiwi line. Ng'ato biro ido kiwi kati benki idwaro di ng'ano manager kata tailor. Yeah. Ng'ato okucha en garaka. En odhi direct. Ai kata idho matatu tido ko ng'ato dhiri en garaka. Because okwan joma feel one too much of ourselves. And once we're too much of ourselves, then take one African greed. Man, akao gite, I don't care kaja for you mande or koido. And this is a kilo conflict mangeng. Kao ganda dak. Kodong and kawanyalo duko sanity into education. Yes. Where discipline manya tindo duko maber nyathiu ngeno corruption ngi nyathi maka dongo. Kako dongo school, ka brain develop. To omuro ngeyo to what is the right thing to do. Yes. Ini nyathi scarage. To ini karo excessive sugar in your tea. Nyathi nyalo lokre. Akanyal. In nyathi ne ber kiwacha dier to ini yonge dier. Kiwondo nyathi iwacho nyathi kidhi abro kelni rabolo. To kiduogo rabolo be kiwachne. O rabolo nioni kama. Kiduogo gima iwacho ncha be kinyiew. Onengo bed inyalo koso. But kiduogo tibed accountable to nyathi. Wacho I'll chiki rabolo. But I do karabolo onge or a late to kinatim kamano. We are not accountable. One good what try with Miriambo? Adiri tamawat. Okay. And adirno is part of corruption. Lack of adirno is part of corruption. Okay. Wakaw yo matin Chris kaeto waduoge thuolo mar ariyo ka wadhi nyime kod chenro mar kuku mar wach. Jera malulu tiwa chako duoge thuolo mar ariyo achiel kachiel warango weche mosebedo katimore koni kod kocha piny mar Kenya kaachiel kod gwengewa mag Luo Nyanza. Chakre e studio Chris kane odhi yote wacho ni weche mag mibadhi sani koro nenore ka gima ogo tach kamoro amora. Ni neno ka jumbe mokalo kocha chande ni warango weche mag arita kwe mag jopuonjre. Sani eri koro aneno ka migawo mar somo wacho ni giketo measures in place. Oyier put moro mag ji ochiko biro rango weche mag somo skunde duto molo skunde ma ji dakie ibiket cameras skunde complaint boxes. Iparo ni ma nyiso na koso gigine gionge koso ang'o matimo. I think Ministry of Education also run sort of ideas. And apparently gikimagitemo wacho go. So also team a lot of inquiries skundigi. Team research, team nonro, the commissioners wotho, ndiko recommendation. Yes. And gidonga e-books itself. Or gibed implemented. The goodwill mwange go. Wange political goodwill, wange leaders mohero jogi. Ingen Jeff kihero ng'ato. Tidwaro winj maber. Gimitimo ifollow. Ka nyathi atuo to miye yath. Gipenjo nyathi chomuonyo yath, somuonyo sabiriyo. Kech gine mani wi. Mo omi ministry. To ngini everybody is looking for cut from Njogo house to piny. Koro pesa kobiro piny karido no dog. Sani skunde nitiega policy makakinyalo construct school. Window size number D, door number D, door no yao nandi. Kibedo fire extinguisher school, gigi duto, no so much. Gigi duto, no kit. Ango miyo kagitimare. Quality assurance, mono to inspection school, no so. Then cooking support quality assurance. Yeah. Mondo gitim their work, mondo continuously get you their report. Marario, quality assurance, under the so-called sub-county directors or direct county director of education. So the quality assurance, most of the school bottom no. Quality assurance is a very good department, Jeff. But Tijgi Okunen Nikech
otamigi pesa mar resources mar make gi team plan gi mondo gi move gi timo what tijigi on their own. Mar ariyo gitin. Mar adek kata mtoka gionge go magien wuotho go mondo gitim tijgi iyo makare. Kirango Kisumu County wanyalo bedo quality assurance ka ng'ata boro kata beriyo. Skunde adi mantie Kisumu County mondo magitim nonro mondo gichiw report mondo gior malan gini skul malak kama okwanyal. In a department mondo mabed enforce gigi ma jogi temo wachogi. In a department mondo gima ging'eyo choche na di school nyithindo adi gibro ndiko report gibro advise the board gitimo gigi to gini onege ne obere committees mangeloso go kuno onga gibro timo system nitie magi strengthen na quality the assurance quality assurance department. To gi strengthen na gen nok mar omenda kuso en mana goodwill me wacho cha goodwill onge kit Mario mokung nentie a proposed education act. No quality assurance they be independent. To a coalition mage jimelugo no the county county director of education go sub county director of education ne feel ngi the tako gi document pain bagi go gini bogole koro por gi jogi report to gin makone go timre. Their role is give measure quality and standard. You get team administrations. So kangani I have seen most cases mangato the quality assurance botimo report in kotimo tidoka ngamo yudo report ni makosa gochon sub county director or county director report na kikor ndiogo kikor malo nango en report ni digole yo maracha. Nti kuno magwa quality assurance otimo report bo oro mako copy director county director action has been taken. Me examples are Gongo High School. There are many. Maniso ni problem ni tire kara county directors ka. Problem ni county directors sub county directors ko se temu no roge to come gito gini moko nindigi kech ko ter to gidhi no gine magidi bedo yes for uzembe koro gidwa ka responsibility kana feel no problem mar education our fix go strengthen quality assurance department. We make resources, we make teeth right. Then we look a lot of things we make numbers of officers to get chone kawa ni school you look inspector school inspector donja you put gongwe negi biro ga mana gindega ya piko to sane tinde be pod gi wuoth they are not there you look at school mako poko better assess for the past 5 years kendo ne gin jomo luora kana gidonjo tineno ka school model lokore kanyo mnyakwa dogie kanyo emenyakwa dogie was strengthen the quality assurance by resources by the numbers and the space wamigiti. Second strengthen wanyanga strength audit unit schools audit unit kwa strengthen school audit unit kech audit adek Kisumu county chingo dakena ngwena kina beach schools adi mag audit bede gi detect corruption matimana kakinyan getting audit for the just what to do kora parano ministry of education owe scapegoats address the real things gimagi commitment keto a waste of public resources gitim gima ber manyalo konyo ganda kagi hero nyithindo man somo kagi hero jokenya sirkal ko hero joge machulo suru sirkal ko hero joge machulo suru kagi hero gimi hero nyaki investing mondo gima ne bed maber. Awinji Chris ne okawo kang moro mar keto ni mondo mi public accounting officers kata procurement officers mondo mi obed tenge mondo mi otim nondo kaka nikech magi duto bende kata kwarango gini mana weche mag mibadhi nikech onye ko setero report ne county director to ninde mano en mana mibadhi nikech onyo ni maybe ko tere malo to idhi nyise ni mondo mi okaw responsibility no ka okang machalo kamano mabende ne aneno ka josundo mtata gini no dhi nimdo mochungo wachno wachni ri ka warange kata kwa weyo aspect mar do no ero iparo ni okang machalo kamano nyalo kelo lokruok system emoto can about individuals system means system man in government state or capture everything koro gino hagidano nen oko
Koro gimitimo gi iluongo ni window dressing. Maonge gima wach ni nyalo achieve. Bana jogi onge. Maybe not the first time motel the procurement dala. No so the procurement dala. Magi dhi dala chuth magi we tich. Moko we tich, moko be transfer. No so tim. Sani kendo time. It's good mondo warang jogi. Are they the procurement only? What is the role of chief executive officers? Kenya parastatal. Kenya airport authority. Procurement can man problem. Ntie political responsibility. Yes. More avoid. As a president, immediately don't you serve at your base. You can put pressure. You can get ngani gero ot. Life a lot it when you pressure do ngema kano keto to udhi do ne koro odwe tiyo ka low chick. Chick man minolo man gitero jogi dala. Jogi are not employees of Kinywa. Jogi are employee of Public Service Board. Who disciplined them? You know, Kanyal Biriodi, the Chako dictate things timid. Government indeed division of labor. Mungiso staff were recruited. Kirango the article is it Article 236 Kenya Constitution more protects state the public service. Mawacho no ka gima kamo timada. Yeah. To kitimo gimoro ingina timo gimoro as a professional. Okone gi victimizer na timo gino. Yeah. To gigima timo jogi are being victimized. Jogi are protected by the law. Ka timo gimoro get me that Jeff timo gini come on. This is what you have done, blah, blah. Action will take on you. Or Kwanyal take collective action. Need you to many person go. Or step aside. When I'm going to Jeff or Timogin, then work out action on you. To kama gidwa ni mondo megidi thuolo mar rango ka jogi. Man speculation. Nation they have failed. The exact thing magima. Eren ging'eyo but gitiyo kode for political reason mondo gi cover their face. No gitimo gimoro maber koro jogi step aside mondo koro ichak wacho no uro riembo ji or government riembo ji mondo kwe kwachak rango to pipeline ta moro pesa monto lal ka. Nikech osege NYS pesa monto lal ka. Pesa gilal kuonde gite. Why? To project ok stall kuonde gi. Project for team the nyime. Koro ana feel no na government wa ema condone corruption. Kanga mo kwelo kit Jeff Kitit kauni tiyo ka. Aparo no kin go mwando. To everybody ngen Jeff no go mwando maro kama. Estimate. To mwando mo ntima maro mabogoji. Na Jeff ka uno kito Mercedes Benz kacha kito Pajero kacha in it wealth ni nyakoranga saboro bana government no intelligence government no anti banking fraud unit government no CIDs mabro ngen definitely to kwalo kama gibro lui bagi mark bigite record evidence to ngisa no ngando kadwa mark in cases ma kata kidwa mangato tuache ngano werigo kitinte interest mang'eny kidwa riembo ng'ato tich nitie sipra moro okabi wacho kama nitie no ne ena police officer koro omako ng'ama mokwalo omayo jomoko lo koro tere court ngise no oyo boss ne tamana kiko gen police nitie tiyo goda koro ma kikidhi mbele nikech mano ok makosa kuso. Makosa dingen bosses nitie ko tiemo. Erokamano. Chris, thuolo rumo nwa. Wabiro rango weche mag political developments, wagweko mag ODM, mag siasa mag 2022, kuwarado juma manyien kaachiel kod weche mag revenue collection, bende counties mathoth oyudore ni ne ok meet their target. Iwacho na kanyo kweli koma tin ni they've never met their target. They've never met their target. Mano it's deliberate. Pesa ni choko dio fuke. Wabiro rango wachro juma manyien. Ema gimeo. Erokamano. Yakwacha korad kendo maende Kuku mar Wach korad. Oloo Mbaka kano ntiere kod Chris Owala warango ni weche mosebedo katimore e kor juma ka kor. Wachako rado kendo chieng' machalo kama indi odiochieng' machielo. Ritu masani.